mane made ewika adwa pogre paro kod osiepe ga mantieka ingeni Trump and jalno ntiere presidents ariyo, ntiere two types of president. Mokwongo en omi warning, oketo warnings ne kikitim mae kendo jangisi kendo kikitim mae kendo ngisi kendo mo kendo kikitim mogik cheneno. Koro Trump oken jalno. Trump en president mako wacho ni watim kamae to mane gima timbre. Yes. Koro lweny mantiere Middle East in as much as ni Trump negi good rapport gi ngane gi Benjamin ok ngis ni ati lweny bo dhi mbele kanyo gima bo timbre en kamae. There ntiere gima wachre ni Palestine gi Israel onego beni bedo pinjadiwa pinjareyo. Nitie kata kidhie UN riwruok mar pinje mangima iwacho ni kwe mabro bedo Middle East en ka Palestine omi country gi omi piny margi mondo giwach ni wan bende wan gi uchumi wan gi president marwa ok wan ni wasiku jo Israel gi wa Israeli neno jok the Jews ok onego beni pod gin kod gin gi pod gi control uchumi margi gidwaro mondo gi control gin gi wuon gin gi wegi. Ko Trump kako donjone keto wacho ni ok bibedo onge koko mabro bete wacho kamano mangiso ni odhi teo matek mar mondo odhi convince jotelo mag pinje mangima especially the jok mantiere the big five jo manigi veto powers ka mutingo US, France, UK odhi convince gi mondo gi bigi piny mar Palestine mondo jogi odhi e piny gi jo Israel bo bede ngo e piny gi to mane gima Benjamin pod ok ne dwar. Koro Trump bro convince ni oyo ka mai manyalo kelo kwe to kara wadhi gi method ni wami jogi piny gi wang'adne kamoro madundo mondo umudong gi pinyu ineno. Kora paro ni mano is a possibility mokwongo. Mar ariyo ka Trump bro kelo koko ka poni lweny cha bro dhi mbele to aneno ka gima Trump bro bedo decisive obro goyo gi dichiel obo tiyo gi Israel to go Palestine dichiel gi terrorist ko jo ma kelo ko ginego obro bedo decisive mo go gi dichiel nikech en gi majority in both houses en gi majority e Congress ni a Senate en gi majority bende a House of Representatives mangiso ni ko gola order moro to ko dhi e Congress to jogo dhi puodho moloyo kaka ne chon ne joka ne pinge nyaka jo Republicans senators ne pinge basa ndo ko wan gima koro odhi gi a very swift majority maka pono wacho ni timre kamae to joka dhi puodho kata ka poni pesa mitero Israel ibo mana puodh pesa no to bodhi ko but aparo ni the first thing obo temo convinced jotend pinje mangima mantiere Security Council mondo giyie gi ndos ne Palestine puoth gi mondo gibed gi kwe kamano kata ka pokwa pogo kamano mag jo wasunge ko ka pod an kuomi Owiti en geno man malo yo kang machal nade ni yiero mar Trump de neno pinje Afrika gi wang mopogore en geno manitiere ko sunya bedo mana kama ne Joe Biden owe kata kama odhi tok tamare. Anyalo paro ni diere kinde mane Trump nen ker mar 45 mano ko kowuok 2016 nyaka 2020 no wacho ni African countries gin shithole o ka wacho gidulwa pane gima rach sana kata kizungu bergo kama no describe jo Africa ok jo Africa no describe Africa continent mar Africa gi pinje wa mantiere Africa kae kaka pinje magin choche buche mag cho mangiso ni kono